Yes, ma iluongo ni Sinos Comedian aduogo manyien. Kendo adwaro miyo advice to all boys and girls ma winja. Adwaro nyisou ni direct kendo atemo nyisou ni chakre sani bed ng'eyo ni kisenyombo we sando nyako. To kendo kaponi pok inyombo be we sando girlfriend. An munena ni maluongo ni Sinos Comedian. Wiya ok wil mar nyisou nyinga kendo awuok kama iluongo ni Migori County number Junction ka. Unan live. Kendo anyisi ni chakre sani koponi isenyombo, mi dhako pesa moromo, ok ni idwa miyo ng'ato siling' 10 to siling' 10 odhi go budget, to bang' budget ni idwa penjo ni nyang'ane to pesa mana micha otimore nade. Chakre sani mi nyako pesa maber morome, to nyiri umbe koro aduogo iru ma serious. Ok inya bukori ni timo gimoro ni ibukori ni imbe ibedo kaka ni idwaro chune ni nyaka ogolni pesa maromo nang'o. Mano romre gi nono. Mano ibiro miyo wuod ng'ato stress nono. Kaka an moro nomiya stress higni mokalo chien. Bas sani to nayudo maber, an ma serious kendo onge weche mang'eny. Mano e gima timore ka. Mani ang'a ni Sinos Comedian ke otimo ang'o. Ok wadwa ni wawuoyo ji marach, but wawuoyo mana maber. Mano e gima en. Ok wadwa ni wawuo ji marach, but wawuo mana maber. Koro chakre sani bed niya in but sando wuon ng'ato kata nyar ng'ato onge tiende. Koro ma jopiny temo nyisou niya chakre sani joma nyiri kosenyuomi bede odi. Gimoro ni osenyuomi to pod ibayo gi chuor ng'ato e ndara. Mago kelo site nono. To kendo wanyisi samine ni bayo no onge kama ibiro dhiye. Samine ni bayo no iketho mana sani nono, nikech tito ji tite ibiro ti kendo ibiro we mang'eny. To but koponi ibedo moti kapok iloso kari, idhi tichalo ng'ama obedo nono e piny. Mokwongo ka Nyasaye nochweyo ji ni mondo mi waherre. Waendelea yani wa continue generation. But ito idwa ni make generation. Ere gima ibiro timo. To anyisi ni chakre sani awuoyo jopiny ma direct aneno akwayo ni miyauru support. Subscribe to my channel Sinos Comedy mondo mi umia 606 subscribers. Koponi umeda support ang'eni abro gik 1000 subscribers. Yes.